nyinyo mar magina maromo 30 mano obila gogo e kanisa no akoro dwaro mondo mi jatend piny kana jatend obila Japhet Koome okwang'uono ir kanisa no kabende oseyo obila kuom monjo kendo mako moko kuom jochiw thieth mane chiwo thieth ne jogo mano hinyore kinde mag ng'anyo. Kaluwore gi ng'anyo ma osebedo kadhi mbele pachuka makwedo paro mar chik mar omenda, jatend kanisa mar Anglican ma All Saints Cathedral, Reverend Canon Evans Omolo, dwaro mondo gai mar obila okwang'uono ne kanisa no bang' obila bayo ir malungo wang' mar keyo jong'anyo mano jote kar lamo no. We therefore demand an apology from the Inspector General of Police for his officers nearly deconsecrating our place of worship. Oseo obila kuom dojore nyaka ute lamo kabende okwora were mondo mi oyie kwayo ma jatend piny Kenya William Ruto mar bedo kod twak e weche ma osebedo ka kelo fuere pachuka. We condemn this careless encroachment into a consecrated place of worship whose sanctity of which must be respected in the same manner we expect respect of protected public infrastructure. Ochiwo poch gi pak ne jochiw thieth mano ochiwore chiwo thieth manono ne rawere mano oyudo hinyruok e kinde mag ng'anyo kabende oseo obila kuom mako kendo lal gi moko kuom laktechego kendo bogo jochiw thieth mane konyo ganda. It is unfortunate that officers threatened and abducted some of them for coordinating these medical services which were meant to offer first aid care to protesters and even to the very police officers. Opoyo moko kuom jokanyo mar kanisa no kod oganda jo Kenya mano chiwore chiwo kony ne kar thieth mar kanisa no kendo ochiwo negi chiemo kod pi modho e kinde mag ng'anyo. Olero ni osuru nyaka oganda jo Kenya chul kaluwore gi chike ma pachuka. Kata kamano oseo piny owacho kuom rem dino rode ma omenda jo piny lalgo kendo rem kete tich omenda go kaka owinjore. We 100% support paying of taxes as a way of supporting government. However, we oppose overtaxation of the people, which unfortunately largely is spent on financing extravagant lifestyle of government officers displayed opulently in public space. Okwayo jatend piny mondo mi owinjie duond jo Kenya oked gi tiyo marach gi omenda mag jo piny kendo oked gi mibadhi masani okwako piny owacho mare kabende odwaro mondo mi gol oko kombe mano ochugi ne jotelo moko tok chik. Listen and listen to the people. The international community and those who surround the president seem not to have the interest of this nation at heart. The Gen Zs have just reminded our leaders that listening is one of the greatest virtues in leadership. Odwaro mondo mi jatend piny ogolie tich jotelo ma mibadhi osemiene piny owacho mare kod jotelo ma ng'ado ne riekni ma odhi ataro gi dwach oganda jo Kenya. Bende okwayo mondo mi jatelo no olosi lwasi makare mar ohala kaka yor chiero uchumi ma pachuka masani ni kamarach. Olero ni kanisa no biro bago lamo moriwo dinde duto mar lamo ne piny Kenya. Lamo ne rawere mano yudo hinyruok e kinde ng'anyo mosebedo katimore pachuka ka kwedo paro mar chik mar omenda magana 2024. Lamo no bende biro bedo kaka rapar ne rawere mano wito ngimagi e kinde ng'anyo go. All Saints Cathedral will host an interdenominational memorial and prayer service coming Sunday, the 7th of July 2024 at 2:30 to do the following. 1, to pray for the nation. 2, to pray for those who got injured during the protests. And 3, to remember the sons and daughters of this country who had to lose their lives out of these protests.